koda ng'ol. Akene Irene bende nisedo thuolo mano mar kade chik no inclusivity gik mabende oting'o ber mane mabende joma ng'ol biro bedo ka yude. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo kadwa duoko wachien kumane chike kata wuoth mar kedone ratiro mar jogo mantiere gi ng'ol mopogore opogore chakore Kenya kaendi. Duoko wachien igni mar 1993, that is 1993. Mano endo kane pok wabedo gi legal binding framework mora ma kedone kanyo endo ratiro mar joge ko mantiere gi ng'ol. To kendo gi kindego eko Attorney General mandalo no endo mano Amos Wako no oketo kanyo endo kata oketo tenge kanyo endo jokanyo mane nyalo bedo kendo nyalo discuss kaka ginyalo loso kanyo endo kata kaka inyalo bi gi pend chik matayo kendo makedo ne ratiro mar jogo man gi ng'ol mopogore. Koro kagika kanyo ende makoro formulation kata bedo kanyo endo gi chik no chakore kamane koro government kata sirikal makinde no endo no biro kanyo endo gi chik mar Persons with Disability Act. Mano endo Persons with Disability Act ni endi makoro ne gibedo ka gi discuss kendo ka gi lose the first draft, the second first and second draft, gi third draft makoro kagika iga mar 2003. Mano endo ndalo mane koro president mabe no bedo elected igano endo mano Mwai Kibaki mabe yudo ka kinde no endo sama no bedo sworn in en ngano endo mantiere gi ng'ol. To sama ne gidhi e parliament kachacha tiyudo ka ne nitiere rem ni nitiere gimoro miloso mar jogo man gi ng'ol lakini poko kale kanyo ende makoro the president no assent the bill ni act mar 2003 mar Persons with Disability Act. Mano endo no obedo assented in December, that was in 2003. 10 years mano bang igni 10 mar chako umbe kata chako wuoye kinde. To kendo kagik kanyo endo June, around June that is 2004 mano koro no bedo no chako tiyo koro mano endo no chako tiyo. To kendo koro gima wayudo okanyo endo ni kata ka beni act ni obedo ni chako tiyo to nitiere gimiluongo ni policy be nyaka dhi gi act nikech gidhi kamoro achiel. To kendo kanyo endo ma kagi 2006 koro kendo chako piny mar Kenya kata sirikal no chako wuoye wach mar Persons with Disability National Policy. To kendo yudo ka policy ni at first draft no lingaling e parliament kanyo endo jitemo wuoyo jitemo push to kendo mane mangiso kanyo endo ni kochopo e weche mag ng'ol kata kochopo e weche mag kedo ne ratiro mar jogo man gi ng'ol yudo ka seche moko sirikal bedo ka gibedo iluongo ni ignorance seche moko ka tiyo gi wach marach to ng'onna seche moko gibedo ka gilink kabisa gikete tenge oken wach ma important. Koro chakre 2006 nyaka last year 2024 ekane koro national policy of the public participation. Bang the public participation ero no kale kendo this year in March dwe mar adek the national policy kanyo endo koro no bedo approved by the cabinet. Matiende ni koro en gima wanyalo tiyo godo. To awacho ni en gima ber kata en kinde no endo maber e pinywa mar Kenya e sector mar disability inclusion kaendi nikech wantere gi policy makoro sekal. To kendo wan gi bill mabe osekal gi president bill makoro Crystal Asige ne chako ni endi. To kendo gima koro ber e iye kaendi ni to a act mano se bedo dormant ni yudo ka bill ni endi repeal the act matiende ni bill ni endi or replace the act chande. Koro matiende ni mae the main framework legally binding framework ma watiyo godo e Kenya ka. Gima ber ahinya ma ahero e policy ni endi kate bill ni en gimoro mang'iyo ng'ato endo man gi ng'ol e yo mar ratiro mar dhano kata human based perspective. Okongi ng'ano endo mantiere gi ng'ol e yo mar jogi eki gin jochan kata ng'atni endi eno dwaro mana kony to ng'iyo yo mar manga madhano. E constitution kata pend chik mar Kenya kata human nitiere bill of rights tiwacho kanyo ni right of persons with disability article 54. To kendo yudo ni sama ni loso bill ni endi mano no bedo e yo mar gi guidance kata e yo mar kony mar article 54
94 mar Kenyan Constitution. E bill ni wuoye e clauses 89 ma oket kanyo ende bill ni endi. Yudo ko wuoye gik mang'eny mabeyo mag moterore koda weche mag kata ratiro mar jogo mantiere gi ng'ol. Kochakore kata awareness creation sana. Nitiere pend wach makoro ket kanyo endo ni kata media houses onego beni nitiere a day muketo for awareness creation, like an hour airtime for awareness creation ne jopiny mondo miyo ne kanyo endo ni to disability inclusion enango. Ere yorego monego beni kata okenge mage monego beni waketi mondo mi jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore mondo bed gibed included. To e weche mag thieth biyudo kanyo e weche mag ratiro mar rowere mantiere gi ng'ol, nyithindo mantiere gi ng'ol, to kata jogo eko caregivers, jorit nyithindo gi mantiere gi ng'ol. Gima duong' kabisa mana ahero godo pend chik ni endi kata chik ni endi bill mar persons with disability bill mano kalo gi president en ni mokwongo mane bill ni koro chako the draft mane koro the first draft itimo to kendo koro the committee bedo koro ng'iyo kanyo ni to draft ni otima ere gimomiyo wabed gi mae to act chanitie ang'o gini moko sebedo ma wanyalo keto ka. Tiro kanyo ni the county governments ne onge specification the kata chike mokalo ka ne onge specification mangiso the obligation mag county governments ratiro kata chiko monego beni giketo mondo mi giked ne kanyo endo ratiro mar jogo man gi ng'ol. Nen mana national government lakini sani oket kanyo endo gik monego beni county governments timo. To kendo yudo ka nitiere bugo maduong' kabisa kata gaps e county governments kotenore gi weche mag kedo ne ratiro mar jogo man gi ng'ol. Koro e bill ka endi iyudo kanyo endo obligations moket ne county government gimonego beni gitimo to kendo iwacho ni disability mainstreaming a bill monego beni each and every directorate county government onego beni keto kendo chako tiyo godo nikech iyudo for example kidhi counties mopogore sana buildings accessibility onge lift onge stairs wan mawa counties mopogore wang'eyo kaka donje county offices kama na ing'eni Irene wabiro bedo kwa twake mano